moro marani podikete e chenro mar ng'end weche. Kata kamano Galaxy Geki awek da jalendo wadwa Nick Okelo mabende nodayo dhog migosi Dan Okech mabende alap dhoge ndong ne bedo jaod bura Malang'ata. Ne gitwak kaluwore koda yango siasa mar kar od bura Malang'ata. Kama indi e kaka twak makamano nobedo. Yes. Ndalo mang'eny. Wacha ne ni kudo kendo. Ilal ma tinde ok winjo mna Lang'ata winjo weche mang'eny. Umba na winji. Ang'ama Woodruoth na mangongo. In Woodruoth. An tipo maduong'. Tipo maduong'. Pakane Rao Nyadundo. Rao Nyadundo. E nyaka winja an nyaka winji. Iluonga de chiele lolwe ndalo mane olap dhoga ondong ne kom mar gorcha. Lakini ng'e kaka notimore. Nokier matin. Mane kaka samoro. Na mako wirwa lakini wirwa to kiera ng'e kose kieri ng'ama ng'ongo iweyo. Iweyo. Jomo bedo go. Imiyo gi support nikech wanjo luote. Kibedo ng'ama ber ma en leader maber ni ka ng'ato oselandi ti supporte motiek tamne. Kamano. Koro mage manotimore. Koro sani antie. Ang'eni weche ng'eny medwa mondo miwa kaendi. Omiyo wadhi betie piny. Janeno mara wan kaendi gi Dan Okech Woodruoth ma wuoyi mang'ongo ahinya. Walime mar mondo mi obende owachne mari adek moko ma intiere godo kaka jatelo. Ing'eni weche ng'eny ahinya, siasa nitie ka, weche mag gor nitiere kaendi. Nitie kaka obende weche mang'eny kata magiki mag BBI. Omiyo kik ibed mabor, wadwa mondo mi wachak kode achiel kachiel, medo mana neno TV ni endi e thuolo ni endi. Ma en Dan Okech Woodruoth. Kero kamano. Kaka na lero ni janeno mar LTN kawuono ni endi wantiere kaendi e lwasi maber ahinya, lwasi ma wadwa mondo wagoye mbaka kod jatelo Dan Okech Woodruoth. Wacho ni Rao Nyadundo. Wacho ni nitie yien kama oganda mang'eny yue mos. Kakoro giwinjo mano ma en tipo mokwe. Dan Okech Woodruoth ok en ng'ama wenda ahinya kuomwa, en ng'ama ji ong'eyo, en ng'ama osebedo ka dhano ong'eyo. Omiyo adwa narwake chenro ni endi achiel kachiel. Kawuono wacho ni mondo alime wabudhane kode. Sama wabudho ni endi ilerno ariyo adek moko kaka piny ringo. Dan Okech Woodruoth, karibu sana. Erokamano Nick Okelo. Erokamano ahinya. Yudo nyinga maber, nyinga Dan Okech Woodruoth. In Woodruoth. Woodruoth jomoko paka go, jomoko Woodruoth ni tieni kodhi na en kodhi mar ruodhi. Lera ne kanya ng'o in ga Woodruoth nikech ji mang'eny luonga ni Woodruoth. Nitiere babu ne ruoth kose in nyakwa ruoth kose matene na koro nying momi kaka janyadhi, jaluo janyadhi, jaluo ng'eno ero gik ma ipakruok godo. Nyadhi ne mwachamo. Nyadhi. Lakini nying mar Woodruoth ni owuok nikech babu ne senior chief. Oh, it's true. Naftalo Okech Ligawa ne senior chief. Kocha. Koro kisebedo ruoth to koro kothi te mago ruodhi. Koro ai kodhi mar ruodhi. Ane remo mar ruodhi. Oh, koro janyuol baba ni en ruoth ma ai kochia. Yes. Omiyo kene na wach ma ji wacho. Wach ma ji wacho. Kawuono wawinje maler. Kawuono wawinje maler. Ang'eni ji mang'eny bo winje moloyo nyo joma neno wasani nikech koro mogo winjo maler ka. In Woodruoth adier. Koro Dan in kagi kacha. Ji mang'eny winjo ji nyefene to ni to daki losi gi Dan Woodruoth bendo winje gima oparo nikech isebedo kilal nwaneni mutegna ahinya e gima 2016 kane olap dhogi ne juri ne kom mar gor to kom mar gor no endo ne olengre matin tae bang'e koro idhim na yore ni jok ong'e kama ne intiere maber ne idoko mondo mi yomfwa kose ni wacho ni werigo berna kadarashna Nick en ni no kadhi chung' e gor no kama chairman mar gor mondo kobaya taringa lal. In fact kichako ng'eyo history mar joma nochung' e gor te. Ng'ato ng'aka komo kierne ok chak nene. Kokierne to dhi. Kokierne to dhi. Koro an nyaka no lab dhoga ndong mwadhi e debe tarik December 2016. Mano land kaka no land no ja senior council no kawe kendo. Mano miye komwa support. Poka wuok na lal. Games magor inena, activity magor inena, tugo magor mor gi kuyote antie. Podi wuotho gi joko gala achiel kachiel. Awuotho gi jowa kata mana mane team obiro mabei. Nabiro mo technical bench ma moso ganyiso unia. An akene dhok ni be mita ahinya kene dhuluma yo moch nango. Gide na poth. Ka gide ni poth, tieni in gi good luck. Good luck ma family show. Oro ka in gi good luck, tieni ka gweth aisini ka moso to team ni ok chak lose kendo. Ni nyaka na mos jogo mabe kwa gombaka manyiso gi an apothga ma ka miyo gweth
kanyul kata soda to kuchako lo mpira To dong only game achiel kende magiseteleza. awinjo ni ne ok na winjo ne gidhi omo juogi kaka gor timo ga pile Yes. kech juogi to nyaka dhi om Eh. koro gigore kuomi. Gigore kuoma wabedo piny mokudho wach. Manyiso ni jothurwa uno mabe kae kama nonyuole gor kogalo mayiengo piny. Mae piny gor. Koro kubiro kanya kwa lemnu mondo mi ugweth. Mwerwako gi maber. Rwak maber mabe kabisa jine mor kabisa video moro trend kaka jana moro go wiye bas. Loko believe ni bas mar gor maiya ochungo mabe. Oywak e bas to oyo oluoko bas ni. Mano gor. Mane mor mana jopiny koneno gor maiya kogalo mayiengo. Mano ber, koro nyaka ne gora iri pok goro bedo gi weche mag ni nolowa kacha, nolowa kuoni, ywak ok ng'eny ahinya. Ka gipoth. Gipoth. Na nyiso pamzo, ubro confirm. Ni kaka wakani. Results opogore forever. Enoko sembo macha kwa Maonge juoga, maonge ndagla. Enena hayo maber. Omiyo sani king'iyo mos kama koro goro nitiere, neno ka wan gi geno mar yudo simboni okang' machielo. Gino simbo sedonjo. Gini joko yombo gi point ang'wen. To wan gi game achiel. Game achiel mwadongo. Game achiel mwadongo in hand ni kwa goye mwangi ni wagiloe. Gilo mwa point achiel. Point achiel ka goro ni ng'ei, eri kada goro bed mbele ni. Ka goro ni ng'ei, piny lich kodi. Kudho moke nyalo. Ok dichung. Gidhi baro giwene yo ni kao iko galo. Uwinjo gor biro yao ne. Gor biro yao ne. Macha kajo heogi. Johera mako galo uwinjo kada no kech wuotho lero ni osimbo osedonjo. Nacho donjo. To sama osimbo donjo nendo ng'eni goro ko galo en mayienga. Sani koro yiengo gi yienga to dhi. Mane gima Dan nyisowa. To Dan nyaka ne iwuoge gor nyaka sani endi nitie lek mane nitiere gor ido mondo mi tim ne gor ilos ne gor. Ipa nang' mosetimre maber kata marach e kinde gi kima iseneno gi wang'i nikech koro to ne in tenge inyalo neno gima timore iye. Aseneno makosa mang'eny motimore. Gini giber kata rach en ni makosa ema nenore mokwongo. Ber nenore matin. Koro mage manya kwa wachi. Nitie maseneno mang'eny mwanya timo mopogore. Ang'e ni gor jogluo gin jomo hero mwandu gi kabisa. Joluo hero girgi kabisa kendo wan gi nyadhi mar hero girwa. Sani gik mana wacho 2016 ka de tim gi kata ne giwinjo gi gitgi. Nagomre kada gitim gi kendgi kata naonge. Nagomre duka mar gor mauso law. Nyaka bede town mora mora mane Luo Nyanza. Nyaka bede town mora mora ma joluo nitie. Obed Mombasa, obed Turkana, obed Thika, obed Kakamega. Koro worst of all Kisumu man capital city marwa. Onge duka mar gor. Koro gigi naneno ni nyaka ne timgi. Kise yawo duka mar gor, duka ni ema ji chamo. Ino ka itime moko maoko ma Europe ka. Merchandise ema gichamo. Mane chiemo. Mane chiemo maduong' gi. Kendo giuse malich. Kendo chieng' pirano piny ometni kendo dhano pong' pej. Echalo gima un gi chieng' Christmas. Imagine ka in e gor to mi Christmas every single weekend. Olos ni Christmas. Make an event. Ket gimoro bed gima maduong' kete mometni. Witi mondo fans obi luongi gi bi migi gik ma dhi miyo gibiro kendo ikar tugo mar nyithindegi kidech nyithindi inyalo dhi kodgi iwegi gitugo kanyo timidonjo kama koro obedo family event kama koro ji gombo mondo biye ji neno mana ber lilo na wacho gi ndalo cha kendo nango mondo jogo ti membership drive Barcelona gin ka membership emara inyalo losi inti gimaro wapogore gi osiepe kama ka Jakom Chris Omondi enogo mondo wabed joma tin machuok luwo ni quality membership ato nago mondo wabed gi quantity membership wabed gi dhano mang'eny koro kata chiemo mana 100 kende to gin dhano stand aware ma koro gin members ma kiluongo galamoro ni delegates obiro to piny otimo mitni an mane gi mpira dwaro crowd ne mitne koro na manye kwa bedo members mang'eny mometni ma koro delegates giyiero delegates koro every year delegates romo yiero board members very officials piny lich kaso gigolo kata 100 kendo higa sike dhano mang'eny 100 no every kawi season orumo road show uchamo Nyanza tate gi tugo gi thum motimo koko do nyaka jineni machako galo to bank moro usewinjorugo kire mar tent kanyo to choro mar 100 kende ngado chodo gibro jowlu bro golo giero gor ma yani giero kabisa mane mana paro pok otimore to nyalo timore
appreciate ni nyaka wach maber ni office at least office nitie town ka keminyalo yize ni vinye la original kamano amano to step maber kabisa. Onge wach koro jogor uwinjo Dan Okech Woodruoth pod entiere gi lek mare ogomo mar mondo mi kanyakla gi galamoro mano endo mar oganda maloso Gor Mahia ma en kod an kod en gi johera te mag Gor e piny mangima onego tim gima wacho no endo mar mondo mi Gor obed ni entiere kod kachia midwaro mondo mi obed godo. Dan ka koro wawere gi weche mamoko mang'eny mag Gor gi eki adwa mondo walok tanga matin waloko tanga adwa mondo koro walosane e weche mag siasa. Yes. Ing'eni Gor ni hapa nine odhi mofiti siasa. Ya fita mano mi siasa ni odonjo kuomi to wawinjo ka yamo kudho ariyo koni kama. Lera ne wach siasa mari ichung itimo siasa kanye tidwaro nang'o mondo mi jogi kiong'e ni to Dan dwaro ang'o. Ni nyaka wach gidi ya piaya. Yo kama piny ler kama. Ko. Dan Okech Woodruoth dhi chunga kom mar Lang'ata constituency omanyo kor man mbunge. Aken dhulu wache nango. Jaod bura ma Lang'ata. To koro jomoko pia ndango miyo Lang'ata. Ngi santi ng'eny mana mabika. Ade to kucheu kucha okidhi chunge nango idhi Homabay town ka jobira changa ja mondo igol Kaluma. Koro Kaluma to ke mheshimiwa na Dr. Lian Gogo. Mano inini in Rangwe. Wakochia Rangwe ni kikochia Kagan kod game. Koro ziang kumo ina gifans ge. Okanya dhia kuombi fika. Ni jothuru wafika town ka adwa chunge. Wendo ni kata dirani en ni kama jiunge yemete mangoa emi kuombe. An gimana temar siasa asibedo Lang'ata. Iga pe 2023 nen Lang'ata man wakonyo isi gane governor Kidero mondo bede kombeno watemo ndika kadhano mano bede kombeno. Mana go kura Nyayo Stadium. Lang'ata constituency na West Ward. Iga 2023 kapagaberio dulu wacho giro te. En ganario kapagaberio. Ganario kapagaberio yude wuon. Ganario kapagaberio be Lang'ata ne mane antie. Kendo kan ipogo chiemo ne agents mag ODM gacha emane opongo chiemo e butne agents mag ODM There is never a dull moment at home as you stay safe with StarTimes. Watch The General's Daughter on Novella E+, Nina TV, Timeless Drama, and the new TLN channel. Don't miss Reach for the Stars on Rembo TV, Best African Movies on AMC, and ST Nollywood. So get your aerial decoder for 1,499 shillings or a satellite dish for only 2,999 shillings. StarTimes. Enjoy digital life. There is never a dull moment at home as you stay safe with StarTimes. Watch The General's Daughter on Novella E+, Nina TV, Timeless Drama, and the new TLN channel. Don't miss Reach for the Stars on Rembo TV, Best African Movies on AMC, and ST Nollywood. So get your aerial decoder for 1,499 shillings or a satellite dish for only 2,999 shillings. StarTimes. Enjoy digital life. Kaka na lero ni janeno